Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula koro dwaro mondo mi ong'i chike matayo weche mag ng'anyo, kowacho ni kata bed ni chik oyiene jopiny mar bago ng'anyo, to e kinde mathoth ratiro makamano oseti godo ma ok kare. Kane olose romo mar tiego jok mamine yo Kabuchai e kar chung' od bura ma Aldai nyoro, Wetangula nokwedo timbe njore manoneno e kinde ng'anyo mokalo. Nokwedo timbe mag ketho mwandu, nek kod hinyruok, kowacho ni gik makamagi dine ok otimore bed ni jong'anyo noluwore gi chike. Wetangula bende nosiemo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mowacho ni mosebedo kanyayo weche mag athuye. Na rafiki yangu Kimani Ichung'wah kule bungeni, you should look at the law again. The Constitution gives everybody the right to demonstrate, to picket, to present petitions to officers of authority. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot, to destroy property, to rape women, to kill people, and do all the negative things we have been seeing. Kule Uingereza, ukiitisha maandamano, the government holds you responsible for the consequences. Na tunataka hiyo pia ikuwe hivyo hapa. Wale wanaambia hao vijana wetu kwenda kupiga mawe nyumba za watu, watoto wao wako ng'ambo, wanasoma ng'ambo. Mumeona ule mtu ya Wamunyora amemaliza, ameenda Amerika. Na ajabu ni kwamba ametoka hapa Kenya anaenda Amerika kusema anaenda kuongea na wandu wa nyumba. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni oganda luo pod biro medo